nyinge go kotere parliament aneno ka gibro dhi through nikech okane achiel kuomgi kata moko kuomgi madibed gi ng'ikruok malich ahinya manyalo miyo ok gikal stage mar vetting parliament. Ing'eni mano e kama ikuongo go e kama muhimu ahinya. Koro ka wan gi nyinge maonge gi to mang'eny to nyiso ni ng'enygi kata giduto ginyalo kalo vetting e parliament. Koro chal ni wanyalo bedo gi geno mamalo ni jok manyoluong nyinggi biro end up kaka cabinet secretary. To kata mana kwaseng'iyo kinde mokalo kata mana thoth ne jotend migepe manyien ma bende jotend piny Kenya kata mana mosekalo osebedo kata mana katero e nyim od bura maduong' mano mar National Assembly. Pok waneno nying moro amora ma oserem donge? Ng'enyne nyingego ok rem nikech seche moko iyudo ka executive president samoro diyo parliament